Weche matimore alwora counties ma kaluwe kaunti ma Kisumu en ni oganda ma bende notiye county council machon e kaunti ma Kisumu moriwo kanyakla sub counties kaka Nyando, Muhoroni kanyakla kod mano ero ma Nyakacha ywak ahinya kaluwore kod deko chulo gi gopegi mag osara ma bende giywak ni osedeko kuom higni mathoth mosekalo. Kotelnegi kod migosi Hesbon Otieno Onono, giwacho ni sirkand kaunti ma Kisumu osedagi winjo ywakgi mar chulogi gopegi. Korka kore, jagoro ma bende notiye county council machon ero mano Reverend Marikus Musa Osewe oseyo ahinya jogo eko matiyo e apis gavana ma Kisumu kowacho ni gisebedo ka gitemo mondo girom kod gavana ma kaunti ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o to kwayo margi osebedo ka gore mana e lwanda e kinde ka kinde. Omedo kowacho ni jogo eko manotiyo e county council no ni kod achiedh nade mathoth mag pesa kendo onge kaka ginyalo chulo kata school fees ne nyithindegi. Okwayo Ngire Anyang' Nyong'o oyie owinjie ywakgi kendo oluong romo mondo ne kaka inyal chulgi gopegigo eko e yo ma owinjore. Ne an jatich e County Council ma Kisumu machon kapok pogruok owuok mar councils. Ne waa Kisumu kwadhi Nyando County Council. To sache mane wadhi kuro, nitie pesa mag salary arrears kod arrears mamoko mane ok ochulwa mwachopo Nyando kuro. Koro ne wabet Nyando nyaka ochopo sama koro devolution obiro, waa Nyando 2013 ka arrears mane wago Kisumu ka pok ochul. Kwabiro Kisumu County Government bende ne wan kod arrears ma Nyando ma bende ok ochul nyaka chil kawuono. Koro wasetemo mondo ochulwa pesa gi to otamore. Ne wasendiko nyaka ne ministry kapod wan Kisumo ma PS marwa mane iluongo ni Karega Mutai nondiko ne Nyando County Council mondo ochul gope mane ni Kisumo. Kaka gopewa mane ni Kisumo go ne wating'o wadhigo Nyando. To chul gope ma Kisumo gi ma Nyando go ne ok otimore kamano. Ne wan gi regional mane iluongo ni local government officer mane iluongo ni PLGO Bwana Okelo be nondiko Nyando mondo ochul jo Nyando pesa. Ne wan gi chandruok mar chudo mar mshahara ma magi duto te ne ok otim. To sama nipogo Nyando ma Kisumu County Council ne dong' gi Kisumu West ma en Seme, jo Kisumu West ma en Seme nochul pesa gi te gi Latif. Kisumu Municipal nochul gi Sam Okello gi Latif. Latif ma Nyando ok nochulwa gopwa nyaka sani. Yawuotwa nowuok ka modhi moneno Raila Amolo Wuod Odinga ka en Prime Minister e ofise Nairobi. Mano onyiso PS ma kanyo mondo ondik barua mondo jo Nyando ochul gope joma ywak go. Nyaka kawuono jowa osetho ka gin joma odhier kok gichal joma notiyo gi sirkal. Ok nochulgi. Profesa Karega Mutai ma bende ne en PS machon ndalogo nondiko barua ni chulu jo Nyando pesa gi. Ok ochul pesa nyaka kawuono. O, former regional provincial local government officer Bwana Okello be nong'eyo ywakwa ni, union be ong'eyo ywakwa ni pesa gi pok ochul nyaka kawuono. To gima naywago ni sama adwa ni mondo ane profesa moluor ahinya Peter Anyang' Nyong'o wuod gi Mary mang'e ni ng'ama ng'ama ratego mawinjo ywak ji titama ok anene nyaka an ng'ama jadolo ma Nyasaye itama ni ok anene en ang'e ni koyiena manene kata kawuono wuod Nyong'o koluonga ni mondo adhi ofise to abiro dhi madhi apimne weche duto te madhi apimne weche duto te machande mantie.